Oyawre janeno ma LTN kendo machiegni chenro mar nono mar oboke kama dhi lidhonie moko kuom thur mar wache oboke mago ma pacho kae. Nyinga Chris Owino. Kawuono an kod oboke adek ma The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Kama mokwongo adhi chako ni kod oboke ma Daily Nation. Thur mar wache oboke ma Daily Nation en ni pay bonanza for teachers, health and county staff. En kinde mar keyo ni jopuonj, jotich mag counties kaachiel kod apisas mag thieth bang' ka piny owacho mamalo ne omedo gi omenda maromo bilion 54 kuom osachgi mag yudo e kinde ni. Moko kuom jogo moyudo osara kata moyudo meto mar osara gin jopuonje. Moko kuom jopuonj moyudo meto mar osara gin ka principal, senior teacher kaachiel kod jopuonj mag primary kaachiel kod mag secondary. Principal mane yudo omenda maromo 121 nyaka 157 sani dhi yudo kind 131 nyaka 157. Deputy principal mane job group D mane yudo kind omenda 82 nyaka 87 sani dhi chamo omenda maromo 91. Senior teachers mane chamo omenda e kind 74 nyaka 82 sani dhi chamo e kind 77 nyaka 85. Eito oboke ni mokwongo bende en ler ewi tuo mar COVID-19 kama iwacho ni sani piny owacho gi luoro bang' ka tuo mar COVID-19 osechopo e migepe duto mag piny owacho kaka piny owacho mamalo, migawo mar doho kaachiel kod od bura mamalo. Nyaka sani jotend migepe maromo 3 osegamo kute mag COVID-19 ka jotich mag od bura mamalo bende osegamo kute mag COVID-19. Nyaka sani oganda maromo 14,805 osegamo kute mag COVID-19 e pacho kae, kendo oganda maromo 260 to osewito ngimagi kaluwore kod tuo mar COVID-19. Ito oboke ni mar ariyo poluoyo mne wi wach mar medo jopuonj omenda kata osara kod duol mochung' ne medo kod migawo mar omenda e pacho kae, mano National Treasury odiochieng' manyoro. Ito oboke ni mar adek wuoyo e meto mar osara ne jotich mag counties kod duol mar Salaries and Remuneration Commission gi atamalo 7. Ito oboke ni mar 4, how Wiper exit is paving way for Raila in 2022. Gilero mana kaka wuok mar duond bura mar Wiper e riwruok margi mar NASA nyalo miyo ogai mar ODM Raila Odinga thuolo maber motelo ne yiero maduong' mabiro. Eito oboke ni mar 5, we want to be in opposition, Ruto allies say in Jubilee Power Games. We want to be in opposition, Ruto allies say in Jubilee Power Games. Tieneni jotend kata jod bura motenore kod jalup ker ma pacho kae William Ruto yango ni giikore mar bet kaka opposition kendo ng'iyo ka piny owacho mar Jubilee tiyo kod omenda mag jopiny. Mano ler manogol kod Caleb Kositanyi. Eito oboke ni mar 6, public office dealt a blow as infections rise. Tineni migepe mopogore opogore mag piny owacho sani nigi luoro kaluwore kod tuo mar COVID-19. Migawo mar doho, kinyalo paro doho mar Milimani Law Courts ma iboman maduong' ma Nairobi nochungi tich abich mondo mi thuolo apisas mag thieth mondo kuo yedhe magayo tuo mar COVID-19 e doho makamano. Kwa dhi ito oboke ni mar 8, loso e wach mar COVID-19 kama wacho ni thoth oganda mosetho kaluwore kod tuo mar COVID-19 e pacho kae nigi tuo mag diabetes kaachiel kod hypertension. Men ler mane ogol kod CAS mar weche mag thieth e pacho kae Rashid Aman. Eito oboke ni mar 6 bende loso e wach mar Oparanya ka kwayo migawo mar omenda e pacho kae mondo mi counties omenda mag dwe mar 6. Eito oboke ni mar 10 loso ewi doho mane otamre miyo Mikai Grace Wahungu thuolo mar dhi yudo thieth bang' kane doho twe kuom higni maromo 39 kaluwore kod mibadhi mar bando e pacho kae. Kwa dhi e toka oboke ni mar Daily Nation wuoyo ewi lawmakers disagree on how to fund NMS. Nitiere pogruok ma paro e kind jood bura ma pacho kae ewi kaka inyalo miyo migawo mar Nairobi Metropolitan Service menduol mochung' ne ng'iyo kaka chenro mag county ma Nairobi dhi mbele inyalo pog omenda. Nitiere paro ta pogruok ma paro e kindgi.
Eito oboke ni mar 50 loso i weche mag tuke kama nitiere penjo mopogore ewi Tokyo Olympics ma higa ni mano chwal nyaka higa manyien kaluwore kod tuo mar COVID-19. Koro adhi oboke mar 2 ma The Standard. The Standard odiochieng' ma kawuono thor mar wach en ni where the COVID-19 billions are hidden. Kuonde ma omenda motiap mar kedo gi tuo mar COVID-19 opandi. Owacho ni only 13.3 billion of 156.7 billion released to jumpstart the economy in March has found its way into ordinary Kenya's pocket. The rest 143.4 billion has been stashed in banks by rich individuals and corporates. Mana omenda matin maromo billion 13 kende ema osetigo kuom omenda duto maromo billion 156.7 manombi omi piny owacho mar kedo gi tuo mar COVID-19. Thoth omenda mag kedo gi tuo mar COVID-19 mane ofuke jodito mag piny owacho. Penjo en ni omenda gi nokel mar timo ga ang'owa kamana omenda maromo billion 13 kende kuom billion 156 ema osetigo. Pesa modong'i kata omenda modong'i itimo go ang'o? Piny owacho nyaka ler ne jopiny mano. Kawadhi e oboke ni mar 2 pod loso mana kama omenda maromo billion 143 pod opandi kata oketi kuom omenda makedo kod tuo mar COVID-19 manomi piny owacho. Oboke mar 4 jotich mag piny owacho manie migawo mar thieth idhi miyo omenda maromo billion 3 kaka risk allowance. Oboke no bende piny owacho mar China nomiyo Beyond Zero campaign mask ma idhi tiyogo e pacho kae kedo gi tuo mar COVID-19. Oboke ni mar 6 deserted schools turned into cattle fields and open market. Moko kuom skunde ma pacho kae sani koro olokre chichni ka achiel kuonde kwayo jamni bang' kane piny owacho oloro skunde kaluwore kod tuo mar COVID-19 e pacho kae. Oboke ni mar 8 migawo mar thieth okwedo wach mowacho ni tuo mar COVID-19 osedhi malo e pacho kae kaluwore kod okang' mane piny owacho kawo mar yawo pacho kae kata golo chik mar lockdown. Ne gikwedo wach ma kamano. Oboke ni mar 9 governors dwaro Ukur Yatani men jatend migawo mochung' ne omenda e pacho kae mondo migi omenda maromo billion 30 mar dwe mar 6. Oboke ni mar 10, 11, 12 gin pach jolio kaachiel kod pach josomo. Adhi nyaka e tok oboke mar The Standard kama thor mar wach en Victor Wanyama Academy take shape. Jatugo mar adhula ma pacho kae kendo captain mar Harambee Stars Victor Wanyama ochako chenro mar loso football academy e gwenge mag Nambale mano e Imbo mar Kenya. Ma en paro manyaka wasir lwedo kendo kwayo modong' bende tim kamano. Weche mag tuke mane toke kaka bende en ni kaka jotelo mopogore ma pacho kae tiyo kod weche mag adhula e yudo thuolo mar chwala agenda margi mag siasa. Mano e tok oboke mar The Standard. Nyakora mogi alida ka oboke mogik mwatiyo kodo en mar The Star. The Star thor mar wach en ni political bigwigs battle for Uhuru 2022 blessing. Nitiere amen mar siasa kin jotelo mopogore mar siasa e pacho kae molap dhogi ndong' ne yiero maduong' mabiro. Oboke ni mar 2 nitiere ler ni tuo mar COVID-19 dhi mbele kata dhi nyime mokalo e counties motenore kod bombe madongo e pacho kae. Ma en ler manogol kod migawo mar thieth. Oboke ni mar 4 loso mana amen mar siasa kin jotelo mopogore molap gi ndong' ne yiero mar ker mabiro higa mar 2022. Oboke ni mar 6 ogai mar ANC Musalia Mudavadi wacho ni kik waket siasa e weche mag kedo kod tuo mar COVID-19. Jomoko itam kik bed kod romo mag siasa, jomoko to imiyo thuolo mar bedo kod romo mag siasa. Oboke ni mar 7 loso i Anne Waiguru mane odak dhoge kod apisas mag EAC noduol mochung' ne kedo kod weche mag mibadhi kaluwore kod mibadhi mar omenda maromo million 10.6 e county government ma Kirinyaga.
Itoboke ni mar ochiko loso mane wi Grace Wahungu ma doho no tamre miyo thuolo mar yudo kinde mar thieth bang' ka doho nong'ado ni twech mar higni 39 kaluwore kod mibadhi mar bando e pacho kae. Tok oboke mar The Star loso mane weche tuke mar KPL kama nitiere paro mar loko KPL kendo oluonge ni FKF Premier League. Mano paro mantie sani e migawo mar weche tuke e pacho kae. Weche mag tuke mawuok e pinje maoko en ni worst season ever. Ipenjo ni mae ni season mogik kata season marach mokalo mar Arsenal. Ipenjo ma en season marach mar Arsenal. Nyaka sani the Gunners pod mne thuolo mar 10 e lig maduong' mar English Premier League. To kwadhi Manchester wayudo ni nitiere paro mopogore e wi goalkeeper kata jagol mar Manchester United David De Gea ma iseyo kuom kinde ka kinde timo mistakes kata kelo tugo kod kinde ka kinde iseyo kalore kod tugo marach mare mosenyiso e kinde mokalo. Janeno ma LTN ne alidhoni alidha inyalo kawo thuolo mar dhi nyiewo oboke momori. An Chris Owino, ibed godiochieng' makare.